to dhi chalo nade. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng' kuom paro maliw ahinya mantiere kar kae achiel kachiel nyaka Ramogi jwang' mondo wabed ane kod ng'eyo ni gin gik mage matimore e alwora. Ote mamoko pod nitiere kar kacha e mbui awakaogi mana matin kamano ka wadhi kodgi. Mheshimiwa Peter Masara machiegni kendo e tielo mar ariyo kendo ang'e amwate manyo jofwambo kama gintiere mondo ing'e ane chal mar wach kaka inyalo chiero wechegi mag somo. Kaluwore kod ote ni weche mag omenda kelo achiedh nade. Japuonjre mondo obed e sikul dwaro mondo omenda obedi. Bende onyalo bedo ni en mana changamoto kata midhiero kende mantiere gweng'wa ma Kaluo maonge gwenge mamoko. Wanyalo wacho ni nyithindo bedo dala nikech nok mar omenda kata capitation emolewo chopo e sikunde. En adiera, ago erokamano ne Kenya moro message no. Tabu nitiere Nyathi Ochieng'. Adiera makende en ni sirkal pok otimo maber ahinya wach capitation. Nyaka ne chak wach free and compulsory education e Kenya ka mane gichako tero pesa e skunde. Pesa manitero ndalono ema pod itero nyaka sani to nengo mag gik moko dhi malo. Miyo principals bedo gi tich matek kabisa mondo giket nyithindo e skul, mondo nyithindo odagi skul. But kata obedo ni wan gi changamoto ang'o made watim. An awacho ni kik wa give up kaka oganda. Kae makoro dwaro gimiluongo ni leadership, dwaro telo mondo imi yot. Kar mondo yie mondo nyithindo principal oket jonyuol onyiew lockers e junior secondary school, wan gi CDF. Jatelo maber okaw pesa okete e CDF mondo opunguza ting' mar somo ne janyuol. Machielo basari, kar golo basari mar Sh3,000 wakete mang'eny. An constituency na igole Sh10,000 maka en day school to kiyude to chulni higa mangima. Mano e system momiyo Suna West osedhi mbele. Kaka nachako day school achulo te, nyithindo makawogo kodhi university achaka miyogi pesa kate colleges mondo mi pesa mwaketo kuom nyithindo kiklal mar pesa jopiny. Machielo adawacho ni Cleopas piny kik ji jowa ajiwo ogandawa ni kik wa lose